Kenya William Ruto olando ni obila ma piny Kenya biro dhi e piny mar Haiti e thuolo mar jumbe 2 mabiro. Kolose nyasi mar lamo manobagi gi kanisa mar Akorino, Ruto wacho ni sirikal mare nyaka kete e tim winjruok mar jiwo kwe e pinyno mar Haiti. Olero ni ikruok ma odong' owinjore tieki machiegni mondo mi obilago ochak wuoth ma kamano. Owacho ma e kinde ma twak osebedo maliet ka en penjo en ka bende Kenya ni e thuolo makare mar tero obila mage mondo odhi oket kwe e piny mar Haiti. Tuko na nchi ya baraka, tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu, nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie, watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie, watu wa kule Haiti tuna wanangojea Kenya. Pengine kwa mapenzi ya Mungu, wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country. This is truly a God-fearing nation. And we are truly a great people. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi, jameni, ndugu zangu, marafiki zangu, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tusitenganishe wananchi, tusiwabague, tuwaunganishe, ndio Kenya iweze kusonga mbele. I am pleading with you, my fellow leaders. Let us work together for the unity of this great blessed nation called